Erokamano ahinya kanyo indi nyikwa Ramogi Ajwang'. E tielo machielo kaka bende wang'iyo kendo bende wayango ni jothumbe ma opogore opogore pacho kaendi. Kawuono wabiro goyo mbaka gi jathum ma bende isebedo ka ineno kata iwinjo nyinge kata mbakane kamoro. Kawuono AJ Media okeloni godo achiel kachiel. Kaka pile, ma en AJ Media man kodi en an Ajwang' Junior kendo arwakni machiegni e twak marwa kaendi gi jathum ma bende wakeloni kawuono. Chal nade? An maber ba. Inyalo nyisowa ni in iwuon nyingi en ng'awa kapok wadhi mbele gi twak masani? Okay, an iluonga ni Ndogo Junior. Yes. Ndogo Junior, mano nyingi mar ID koso mano endi mar stage? Mano nyinga mar stage. Mar ID? Mar ID luongo ni Regan Odhiambo. Ang'o miyo niyiero nying mar Ndogo Junior mar stage? Ndogo Junior nomiya kuma ne wagoche Kibera 2017. Mano miya nying mar Ndogo Junior nikech denda ne tin, alafu na tin. Koro jogi ne luonga ni tin. Mano miyo ne gimiyi nying mar Ndogo? Momiyo ne gimiya nying mar Ndogo Junior. Koro an be nawacho ni jogi koseluonga ni tin, at least koro akete ma ji te nyalo winje. Mondo ing'e ni tin. Koro aluonga ni Ndogo Junior nikech Ndogo Junior be pod en mana tin. Ndogo Junior, safari ni mar thum ichako higa mane? Ok ang'eyo ni inyalo paro higa midonje e thum kakoro kapok bende oganda nong'eyo kata bende lek mari mar thum ichako higa mane? Okay, thum kachako thum koso kachako bandna? Kichako thum weri gi band mondo? Achako thum 2016. 2016. Mano sani endi higni 7 nyaka nichak thum? Ichako thum gi ng'awa koso ni ichako kendi? Achako thum gi ng'at miluongo ni Bob. Gina jodala kocha. Betie kapar kata ka ogocho. Okay. Ndogo Junior wuod kanye? An awuod Uriri, Migori County. Sani higni 7 misebedo go thum, misebede thum, isegolonwa tracks adi? Okay, love songs. Thumbe masagolo man YouTube gin thumbe 12. Thumbe 12 koro kaweyo mag siasa nikech asebedo ka wero be mag siasa moko kuondego. Koro kagolo mago, an gi thumbe 12. Ibiro medo paro ni isebedo kanye industry kuom kinde malach. Thumbi mokwongo ni rekod kanye to en thum mane? Thuma mokwongo nawero go ng'ato ni Nyara Jeni. Then achaka wera Kinyi Nyasiaya. Was 2019. Gole studio mar Elvis Makafibi. Kanyo migole thumi mokwongo? Kanyo magole thuma mokwongo. In kaka in iwuon, band ni, nikech nitiyo gi ng'ato mokwongo, band ni iwuon ichako karang'o? Banda nachako 2020. 2020? Januar. Band opong' sani? Sani an gi band na. En sawa. In gi ja piano, in gi ja bul, in gi ja oyieke, iluongo na Jawa. Pong' tema gichiemo seche moko ka in michulo gi. Iluongo nang'o band? Band na iluongo ni Nyang'oma Bless Band. Nyang'oma Bless Band. Erokamano ahinya kuom tich matek. Asante. Ok ang'eyo ni sani endi dhano wigi chapni kendo bende thumbe tedore e jokon. Ang'o miikonwa sani? Sani an gi thumbe monego be nagolo masatemo negi record be te. Ken thumbe 7. Iserekod gi te? To kadwa nagol gi dichiel. Kata kiny agolo thum miluongo ni Nyamigori. Kiny igolo thum? Kiny agolo thum. Igolonwa audio koso gi video? En audio. Nyamigori, ang'o ma miyo iwero Nyamigori? Okay, Nyamigori ni ne en osiepna. Ka ne en osiepna to nonyisa ni mondo alosne thum. Koro en thum moro ma be wuoye ngero. Ok owero Nyamigori no kende. Owuoye gik mang'eny. En thum mapuonjo ng'ato. Okay. Mbaka mar thum to mana mar kelo wach kama wach nitie. Nyocha bende awinjo yamo moko. Omiyo mondo aluongi kaendi mondo ilernwa mathoth ahinya kotenore gi ngimani mar keny. Okang' misegoyo, kamisegike sani endi. Mano momiyo kawuono menyo kanyo endi ngimani to moloyo mano endi mar keny. Nyocha bende lipot ma wiye yango ni kale matek chien kaendi. Mano mbaka mondo bende wagoye mondo ing'iswa ni to ang'o mano otimore, ang'o mano obetie, kaeto bende ing'iswa ni ichomo kanye sani. Kanyo anyalo wuoye. Inyalo wuoye? Anyalo wacho ni ok osebedo maber koda. Yes. Your love.
osetimore nade? Osabaga. Love osebagi kama tamre kod nono. Osabaga. Osabaga mang'eny. Mondo ng'ama dichuo wach ni love osebage, ng'iso ni gini okethore. Osabaga. Nochakore nang'o? Okay, gini nena ni nitiere dem moro ma be nowadate godo for 4 years. Ne pok wanenore. Ema ning'e ni kuma ji oriwe ma ji time hera nyaka weche wuoge mang'eny. Kamano. To long distance mar love bi ng'e ni weche ng'eny. Ibi nyisi ni ng'ane timo ma. Lakini weche dhano be ng'eny. Nikech e piny ka ok wane mokwong semwa. Kata wane mokwong nyiswa gik moko. Koro nobedo vida kamano ma koro kane ochopo chieng' mane waromo. Kare waromo gi Jaber, kare Jaber nigi ode. Ngoja. Iromo gi Jaber to Jaber nigi ode. Usebedo ka ing'e kuom kinde marom nade? 4 years. Higni 4. Iromo kod tero mokwongo so mae romo samoro mar 2? Mokwongo. Koro iwacho ni iromo kode, ere kaka nifwenyo ni en gi ode? En nokonyisa. Kendo en to pok onyisa nyaka sani. But mama gi monyuole. Ne wajawuoyo go. Nonyisa. Ni ng'ama imanyo no to be manyo. Ng'ano ni ode. Ero kang'o gik ma koro min gi monyuole ma koro ng'isi ni ng'ama imanyo ni iweri godo. Nochopo nang'o ma koro gik ma min gi ma koro mi report, en ok onyal mi report. Noloro sim. Tok kosabiro mwaromo monena. To baadaye odhi oloro sim. Koro ing'ena manye. Koro ating'e ni era cha sanda. Era cha neni kuom. Neni kuoma. Dong' anyisi ni kata sama manye no to min gi odhi onyisa ni ng'ama imanyo. Koro nochuna madhi agocho ni mama. Yes. Apenje ni adwa ng'e ler. Kama nade. Ni ng'ama imanyo no ni e ode weri go. Gino notieka. Notieka kabisa. Min gi mo break ni news ni nyako ni e ode. Okang' mane mikao koseng'isi ni nyako ni e ode? Nochama. Kendo naparo mang'eny sana. Nikech an ga gi pressure moro man malo. Ma awach ni debed ni naonge but babawa. Samoro dahinyra. But bedo ni nan gi babwa machiegni kata sama nogona sim no. Omiyo gino no achaka paro dalawa gi ngimana. Gino no hinya but at least natemo bedo sawa. Ochama gimoro 1 week kama. Ok achunga ta malo. Koro ing'e bende seche moko adhi abedo piny tapenjara ni kwani mbona hii kitu inaniuma? Mbona inaniuma? Awacha ni hapana. Awacha niamke. Najifanya kama mwanaume hadi ikaisha. Higni 4 gi te, in ne ok ibedo gi ng'eyo moro ni samoro nyako ni ne nitie kaka ne nitie gi ng'at machielo, koso in ma iyudo mana message ni seche mane oduogo Kenya kae nikech wacho ni neno oko, kose? Neno oko. Higni 4 go nok ang'eyo nikech mokwongo kata dala gi monyuole nadhi ma mama gi monyisa ni en e ode no. Ne ng'ama nwawuoyo go. Isebedo kidhi dala gi? Asebedo kadhi dala gi. Koro ne ok ibedo gi chich moro kata higni 4 mane udate gie kini samoro nitiere ng'at moro ma en go kamoro? Ne pok abedo gi chich moro amora. Mana chich moro mag josem ka. Ng'ane timo ma. Ng'ane timo ma. Awacho ni ok anya believe. Ng'ato kisebedo go buti machiegni kama. En owuon ema kojuki ni ajuki mage ma. But kamano. But moro ni onyisi. Mara nokoni. Weri go kabisa. Koro sani endi. Weche go nowuok modhi kamano. Bang' miyudo simu ni endi. Be isechako iloso gi nyako ni kendo nikech en ng'at moro mane osiko e chunyi? Pok aloso kode. Mabok adwa kata loso kode. Nikech kopo ni aloso kode to samoro mirima cha odhi duogona. Nikech nitie kata samoro ma kanindo. Kama ama bet piny kaparo. To njo ka gino rama to awacho ni hapana. Achunga modho pi to rumo. Jothum joma nigi juogi kendo seche moko juogi nyalo keti iwero gimoro mikadhe ngimani. Be iseparo kata mar timo kamano mondo seche moko igol lit mane chunyi? Asabedo piny. Kendo awach ni gino miya compose 3 songs about. Ndiko wende 3. The same word to gipogore. To en nini machielo.
Koro mos ahinya osiepna kendo bende wadwa kuom malit ma bende isekalie. Ok ang'eyo ni inyalo wacho ang'o ne oganda go ma sani nie relationship ma gin mabor to pok ginenore. Inyalo migi advice mane? Jok man mabor ma pok onenore, advice manyalo miyogi en niya, long distance mar love otek ok oyot. To wanwa joma chuo wan gi gombo moro man malo. Alafu en dhano te chuny Nyasaye nigi gombo. Iwinjo ka ng'ama nyako nyalo nyisi ni mimi hata naweza kawa nia kapok ariwora gi ng'ama dichuo. Onyalo bet kamano nikech ng'ato dichuo no onge bute machiegni. Koro luwore ni nyako no en kama nade. En kuma ok onyalo wuok adieri koso en kanye. Koro an advice manyalo miyogi ni ok anyal nyisogi ni giwe gi date to kopo ni en bahati ni inyalo kata date ng'ato 10 years to ibiro munyuomru kode, en bahati ni. Lakini kok bahati ni to ok bahati ni kata udate mana 4 years kata ubet mana 20 years kata ong'iew ni mana ndege, ng'ama mari ok mari. To kopo ni en mari kata obi mowuondi mana 20 years no modhi machak nyuome kumoro magitim arus to kane en mari to bo mawe arus cha mochako duogo iri kamano. Koro an advice manyalo miyogi just date. Date to. Kopo ni onyalo miyi gimoro minya nang'o. Message mane baba omiyi kane iyudo heartbreak kata bende kane iyudo ka weche kane tek kodi janyuol ing'e ni wuoyo gi nyathine, inyalo paro ni nong'isi ang'o ma nomiyi bedo gi chir ma sani indi wan kodi ka sani? Babwa nobedo koda piny to nyisa ni nyathina nyiri ng'eny. Nyiri ng'eny man gima chandi kia. Kendo ibiro yudo nyako ma jaber mohingo kata mano. Lakini nyaka to yuaga ng'e. Mano gima baba. Koro babwa ne wuoyo koda nikech babwa nong'e nyako no. Nosabiro momosa. Adieri kaka nyoro wuoyo kodwa cha adieri. Opo ni in adieri we Nyasaye odhi yuaga ng'e mbele, lakini mbele podi. Piny kaka tibed mana jamoko ba mi bed mana gi gechi marom nade. Lakini nitiere giko ma nyaka tibed piny wach ni yawa Nyasaye wuora. Koro onge matek. En mar lamo. Kama intie ni kata ng'ama en go niendi be nitemo mondo ichop ire kata nochopo iri koso ento noko winjo muya moro amora ni samo nyako ni gi ng'ama chielo kaka be niwinjo ni en gi ng'ama chielo? Ineno nyako ni nahero. To onge ng'ama ne kia ni nahero nyako ni. Sama ne wabedo kode manobiro ira no, nochuna makaw picha ne ma post e Facebook. Mano sama nobiro limi? Ka picha ma post e Facebook. Ma dhano go congratulations, nikech an nahere puoch gi pak. Nikech an nahere akere public ni gima timore no timre. Ng'eni dok bende ok ahere, dok akaw picha post. Da bande. Kamano. To kata mana sama ne pod en kono na post onge ng'ama ne kia nang'o. Ok ni sama ne en kono koro nokaser. Nitie joma ambe nasero. Kamano. Mondo mina kogo time nikech ng'eni ok dang' wawuondre ni kata mana jatelo maduong' muparo man gi chiege no. Ba chiege no kende mokene. Onge ng'ama 100% ler. Onge ng'ama 100%. Nyaka ng'ato bed gi mpango kando lazima. Hiyo ni lazima. Koro ng'iso ni kata obedo ni moko ka nitie lakini en ni miye hera moloyo. En wife. Koro yudo ka koro ng'ane nomanya. Ng'at ma koro ne gin godo. Kana sa post e Facebook to manya. To nyisa ni ni kaketi wheelchair. Mano gima ogoche ni koso ndiko ni message. Ondiko na message. An gi message kaka rasa. Nyaka iwuothe wheelchair. Nyaka akete wheelchair. Nyaka keta wheelchair. Ere kaka ni rwako otene ni? Otene ni narwako niya. Kaka somo gino. To akwonga manyo advice. Sipna moro luongo no Pija Wuod Bonda gochone. Onyisa. Owadwa moro an go dala kocha gochone. Okona na gochone ji. Dhano moko madhi abich kama. Ondi winji gima giwacho kuom message ni? Kuom message ni. To jogi kuom ji 4 onyisa ni gimitim. Kik idwoke. Ling'. Kaeto adhi atimone nade.
I like to. You like message ne cha mondo nene aoro ne I just like andiko nandika kamano I just like osomo to nyisa niya oduoka ni now you are ready to kako nyisa kamano ambe koro iya chako wang to chaka aoro ne picha mane wakisore gi nyakono iyo wang koro yoro ne picha cha koro ta aoro ne picha aoro ne picha kasa aoro ne picha na nyisa ni bwana binega wa koro binega koro binega koro anarito mondo bionega nyaka okete wheelchair cha mondo wheelchair no keta koro nyamin gi moro no nyisa nyamin wuocha koso nyamin nyako nyisa ni liel ma nyocha timore cha liel mar jaber liel mar jaber to idhi bire liel no ni to nyako no dhi bire liel no koro ambe na dhi bire penya gasira mano go nawacho ni liel ne makoro kadhi nikech onge achak ninyalo kelo wane gi shida ka chamba dhi chako kelo nikech an gi pressure mana dhi chunge kata kana nene no donjo kata kana kuongo na kata kana kuongo ne an na dhi chome tete na dhi kata de mani an ga sira ma semoro de koro por ane sel nyaka sana koro an kadwa kata nene buta koro ni ngada liel chama ni koro mondo mi ang'ad story mayoto kadwa weche mang'eny awera go nikech an piny ka an gima adong ne tho gi chiemo gi konyo jok mapod ngima wacho kamano iki pore teni sana mondo ok ni teni tere gimoro ma nyalo timore e ngimani ma inya wacho chani adiri o Nyasaye ma to koro never koro en ma kamano koro chunyi okethore mokalo iyo jaore babu ng'ano ketho chunyi mang'eny inyo lakini an kata gima ng'eyo ni jagowi be ologa gowi to duoko lakini awuoro ang'o mane timone ma lit ni sana ang'o mane timone ma kiparo tiwinjo ka juogi anto gima natimo ne onge awach ni samoro en be manosa kata konya moingo kata kaka sakonye koro lakini into era mane micha ne winjo ka en era madier ato era to nami mos mokalo nyikoro menga jwang ma indi en gomba kaka indi ga jwang junior nge jathum mari to poro gomba ka kendo akolo ngima kanyo indi mar bende ndogo junior ma bende jathum kendo johangla ma pacho ka indi to nokale matek bang bende nyadende moro turo chunyi ongiso mbaka ne ka indi ndogo sani indi isekale matek kama indi kendo no indi yudo ote moro ang'o action mane kawo bang yudo ote chande bang bende loso gosiepeni be idhi ka sirikal koso wacho ni ma indi obed kamano obito nakao obi namba obi nakao nikech piny ka ji opogore ikia ni ng'ato kosasiemi ni amanyi ikia ni onyalo manyi kata ok onya manyi koro obito nakao madhi ago report wacho ni koro ng'ano kobe ni onega to bi onega nikech an makosa na onge kanyo makosa ni ir nyako makosa ni ir nyako ano makosa onge kuoma koro ni ka obi mondo bende obed kanyo indi kaka gino indi ma dipo ka sirikal bo donjore nakao nikech gimomiyo koro ne chuna nakao min nyako no kwera owete gi nyako bochako kwera mowete gi nyako owadgi nyako nyisa niya ni kwanza chuor nyamin wacho ni chande sana in kuyudi chuor nyamin gi ngiso ni orgi machielo cha chuor nyamin wacho ni chande sana kuyudi to wach kora mbi gimeta ka duga fwenye piny ka yes pesa ber jwang ang'o mifunye ni pesa ber pesa ber pesa ber kini gi pesa to moro sana wero niya dabere gi pesa mena lo indogo doka neno makama ngiso ni di bere gi pesa doka neno makama doka neno gimi neno cha ni lal kode in bi wach mateka nyaka nyenyi koro maga jwang ndogo Junior inyalo ng'isa ang'o nyiri go eki kata jawuoyi go eki owe jawuoyi nyiri ma seche moko nigi ji ariyo ket ngimagi gima nyalo wacho inena jwang Juna kata mana sama koro higa nyoloko ni manyaka sami koro neno wachopo ni bing'e ni ng'eny joma tho gin mana nyiri to ok githo nang'o kionegi moko kia miluongo ni NNB koso Airbnb koro moko winjo notho kuro moko kia nyong'ad ng'ute gi thika joma nyiri chendo kabisa joma nyiri chendo advice mane ma in go joma nyiri yani
an gima nyalo wacho ni ya pesa ema ketho ngima. Koro pesa ni be ketho ngima. Koro wakia ni wanya timo nang'o. An kata gima koro anyalo wacho baga nikech era nitiere. Eri bro hero kata ng'ama onge go. Kisahero ng'ama onge go to kiny life chako bagni matin. Tiyudo ng'ama nego manyalo miyi gimidwaro cha. Bye bro dhi kacha. To kisedhi kacha koro iwuondo ng'ane. Koro ng'ama ihero ahera mihero gi chunyi ni. Ing'e ni ng'achi hero gi pesa to ng'ani hero gi chunyi. Ibo golo pesa kacha titero koni. Igolo pesa kacha titero koni. Omiyi gari kocha tiriembo go ng'ani. Ng'acha ka kiny yudi ka to. Ong'ado ng'uti oko. Koro joma nyiri gibed joma beyo. Yes. Mondo gibed joma beyo. Ngima gi obed kama kare. Tek sana mondo me yude ni nyako nego wuoyi. Ni wuoyi chite. Ni wuoyi chite. Lakini kes mibo winjo pile okinyi godhiambo. Wuoyi onego nyako. Nyako chite. Nyako nigi ng'at machielo. Nyako nigi ng'at machielo. Kendo sana gima ko ibo winjo kayuga ni gik matimoni go te pod okine. Pod ineno mana ng'ani. Ng'at machielo. An koro aonge. Koro joma nyiri obed joma beyo. Yes. Gibed joma beyo. Kata an mana sama inena wuoyo gani. Nyako ma kora bro yudo. Ngimana madhi chako bedo go. Obed ng'ama ber. Sani ero sechido chuny ma ka yude. Takia kana na nyatime na. Ichalo to miremo chinja kuom. Anyalo golo mirema makocha kel kone. Ikel kone. Ng'ama ber. Ona kama ni dogo. Kwa dok chini kacha chande. Iwacho ni inge thumbe moko mabendi dwa ni mondo igol mathoth ahinya. Idhi kaka album ko sibiro mana golo gi achiel. Support mara pod ni piny. Makata mana asa recorde gi kata chulo gi pok achulo gi. Support mara pod ni piny. To kopo na yudo support kata mana sani. An kata next week atimo malonche. Gin ready pesa magolo gi jikon kache maonge. To kapod wan e mbaka ni mar thum igombo timo kacha chande be in gi lek mar timo kolabo gi ng'ato. An gi lek mar timo kolabo sana. But chopo kanyo mondo mi kora chak timo kolabo no. Ema podi but ang'eyo ni Nyasaye nitie. Kopo ni mae tich mane Ruoth omiya na botiyo man go gadieri ne babotiye. Mbele ka obedo maber. Sani kadang mi industry mar Ohangla okete lweti. Kata ine minister mar Ohangla matayo Ohangla pacho ka igombo no chop kanye. Ohangla jogo sang'aw e level moro man gima nyalo mede kata gima nyalo wacho okane. Enda osang'awe kumineno koro indo kete cha kacha monego beni koro ringe. But gima duong' ni jok moko manyalo support ji gipare upcoming nitiere moko mawer ba makata kimbe kichunga dieri winjo kaka wuod ng'ato wer but support onge. To nitie jowa mabe nyalo mana support en gimoro ma katika mana ng'ato winjo to nyiso ni bwana adwa na record ni kata thumbe ariyo samoro nyalo record ne thum achiel to thum no gole. Koro mana support gima duong' sana. Support. Sani gina biro nyaka ne chak thum. En challenge mane misenene thum kaindi mapekie moloyo ngima ni nyaka ni chak go thum higa mar 2016. Challenge masaneno gin gik moko adek. Ba pango show mondo mi dhi go show tek gi jotugo. Jotugo be chendo gichalo ma joma nyiri. Jotugo chendo. Kati chul mana ng'ado pesa di. Pod obro wiya pod owuondi awuonda. Mar ariyo timo video. Golo video ok oyot. Ok inyal teme kendi ng'at achiel kokiyit. Kata ibed mani it nyaka ikwai support. Mano otek. Mar adek otek sana. Mar adek record thum ka. Botek. Kawa pesa mondo dhi studio dhi chul studio no. Ok gima yot. Mako kiyudo support. Obagi. Bende ok nyal. Obagi. Omiyo samoro ji nena ka golo thum once. Koyot koda. Studio no pesa ne ng'eny. Mondo mi wuog ring gi keyboard dhi golo thum mi release. Itiyo gi pesa. Kamano. Thum osemiyo ala mane? Anto thum nyaka chak go thum nyaka sani.
osakonya. Emomiyo ineno ka moke mokanyaweye. Mabe onge chieng' manalore banda nadhi kata e band ng'ato. Tich moro tanya manya nya ti bat thum to kanyaloro. Thum osakonya maber sana mang'eny sana. Thum osakonya. Kiwe Ndogo Junior ma jathum, ang'o mong'iko kendo? Gimong'eya godo? Onge. En thum no kende. Thum ne Kapok ibiro e thum ka? Kane pok abiro e thum ka, aywa nam kumoro ni Kiwa. Ywa rimba? Aywa rimba. Kumoro ni Kiwa. Was 2015. Alafu kawe mano. Chakre dweche moko e 2016 ka. Abedo ka washman. Atiyo ka wash. Alafu kawe mano tadok e computer. Natimo printing, lamination gini natimo. Basari gini naloso. Alafu kochako kalo mano, abira donjo Nairobi ka 2016 ka jok rumo. 2017 oyuda Nairobi ka. 2019 diere ga taga Kibera nanindo mane ba. Bami goche koso bami tiri? Bama ne wagoche Kibera. Nilungo ni Membas Kamkunji kanyo. Ground kanyo. Kanyo mana ninda. Aninde ba kanyo 3 years. 3 years. Ka onge ot. Amanyo ngima. Anindo kech ok ajali. Nang'e gima nadwaro. An ema nang'e gima nadwaro. Iwacho ni ywa rimba. Joma ywaga rimba thothgi seche moko lalaga kono. Ere kaka ni escape miwuok kanyo michak iduogo imako tije mamoko? Babwa nogola. Janyuol ema nogoli kanyo? Babwa manogola. Ogoli rimba? Nogola. Wach moro ni ga kany jothum kata jo angla iketoga mang'eny gi wa mamas. Bise ga kale gima chal kama kata bise ga winjo? Hapana. Anchopo. Awinjo ni jothum iweko ga. Gidak e ute mon. An achulo oda. Samoro chanda chulo. Landlord na be ng'ama wang'ere go. Wabagni to kinya chula. Wabagni to kinya chula. Adak e oda, ok adak e od ng'ato. Ok adak e od dhako. Adak e oda. To be pok adak e od dhako. Pok adak e od dhako. Od dhako pok asa ninde od nyako bat od dhako pok adak. Aneno ka bende sama e wang'wa kaendi kalure gi thuolo ma wan godo. Adhani mondo ikaw kinde makende ng'i kamera chande kati los gi fans mag nyisgi wach moro. Okay, fans na. Fans duto te mag Ndogo Junior. Gima nyalo nyisou. An alak mana support. Dibed na nyalo yudo support moro. Mar produce songs ga an gi thumbe mabeyo sana. Kendo kata mana live gamaga kidhi e wall na kanyo scroll ibo winjo thumbe mawero kata matemo ndiko kanyo gin thumbe mabeyo but kaka gol gi onge. Koro mane gima laka. Mane gima laka. Anya yudo kaka nyalo record thumbe nago ma timne gi gimo matin launching moro. Anyalo chopo mabor an go gadieri. Kamano. Kendo thuolo machielo kaw gi mondo ing'isgi ni ng'ama dwari seche moko gin gi party moro. Okay. Ng'ama dwara ane yuda mana gi nying mar Ndogo Junior. Obed TikTok, obed Facebook, obed Instagram, obed kanyo kumoro amora. Just andika tu Ndogo Junior. Ndogo Junior. Dhi YouTube mara Ndogo Junior. Subscribe, share, like, tim minyalo. Kwanza ki watch kanyo bro miya support maber sana. Kabisa. Kapok watieko to miya line moro mari, thumi moro miero minyalo gona freestyle kaendi mondo bende jomoko ng'e ni kare maendi en Ndogo Junior ma wan godo e studio gi kinde niendi. Thuma sani thuma maeroga ma abedo ga piny samoro awinjo. Yanya nang'o yuro mera, yanya nang'o nyathi maber, ichaya nang'o yuro chieng' marwa ni. Mano thuma maero sana. Alafu sani koro mabejo oganda winjo. Koponi era ne koma nyathina era nega. Koponi era reno ma nyathina era nega mama. Mago thumbe masani kidonjo YouTube kanyo to ibro yudo. Kamano. Mana kamano indi nyikora moga Juang mane makelo giko mar chenro masani indi mane bende tai ka indi kod Ana Juang Junior kod wendo mara mowenda studio mar Ndogo Junior ka bende ogonwa sigande mar era kaka bende nogore Luanda. Kata kamano indi en gi chir gi chuny motegno ni biro dhi mbele gi chwado band mare kendo singonwa ni thumbe ma bende oserekod ni studio chiek en mana support mare mokwayo mondo bende ukonye ogol gi sano indi mowinjore. Ka kamano romo kelo machielo kaka pile ma Ana Juang Junior kama to AJ Media.